Machiegni jahera mar penj laktar kokalo RAMOGI TV kawa wacho ni ngima en mwandu matae chendo ni en Andrutho Tieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo koda amor mokalo ni wendo wa kendo daktari osechopo e studio obonyiso wa ni nyinge nga en nyakanye en laktar molony e weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari erokamano ru ani luonga ni Winnie Alando anya ng'iya anya leko to an daktar molony e weche chiemo weche nutrition. Erokamano nyamor mar bedo kodi e chendo mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. Kawuono daher mondo mwago e mbaka kotenore kod pidho nyithindo e yo makare mwanyalo nendo gi dhowegi ni complementary feeding. Inyalo ni complementary feeding en ang'o kata mana kwa wache kamano complementary feeding en ang'o daktari? Complementary feeding en miyo nyithindo chiemo kosechopo dweche 6 lakini giendelea dhoth nyaka higni 2 ginyaka kalo higni 2 lakini en chako miyo nyathi chiemo kochopo dweche 6 nikech kochopo dweche 6 chathuno ok rome koro nyaka med gi chiemo moko. Ma dweche 6 mokwongo gi kaka wachoga pile pile ni en nyathi onego beni imiya chathuno kende mok mede gimoro kuom dweche 6 kato tok dweche 6 ema koro wachako gimiluongo ni complementary feeding tiende ni en yo makende makoro chako keto nyathi e chiemo mamoko kopogore kod chathuno ma bende chathuno kowe to wadhi mana nyime kod chathuno. Erokamano ahinya. Ang'o momiyo ma en kidieny maber monego beni wago e mbaka daktari? Nikech mine mang'eny bedo gi challenge pidho nyithindo bang' dweche 6 nikech gikia ni gichak nade gikia ni chiemo mage ma nyathi onego bed ni chamo gikia ka nyathi nya chamo kata ring'o e dweche 6 no okia ni nyathi nya chamo kata omena koro thoth gi be kaka ginyalo loso chiemo ni mondo bed mayom ne nyathi mondo cham. Koro kae ma nyithindo gamoga tuoche moko mang'eny koro ber ka wapuonjo mine mondo ng'e ni kachopo dweche 6 chathuno ok nya rome nikech nyathi ni dongo oken ja dweche 6 kaka nwanene cha odongo koro kodongo ohitaji chiemo moko mondo mi odongo e yo makare. E seche ma nyathi osekalo dweche 6 ang'o timore dende ka nikech adier nyathi ni dongo onego beni koro imiye chiemo mamoko iye gi ni yaore yudo ka fuoni mamoko bende odhi nyime e dongo e dende ka to wantiere ga gimoro ma bende uluongo ni weaning kaka jogo ma olonye weche mag chiemo koro ka imiya complementary feeding ichaki imiya weaning ariyo gi gin gima chalre koso nitiere pogruok. Koro chon watiyo gi weaning nikech thoth mine ne wega dhodho nyithindo e dir ko chopo dweche 6 to wedho nyithindo to chako chiemo moko. Koro weaning en we dhoth kasi chako gi chiemo but koro noloko en complementary feeding koro dhodh complement dhoth ma wamiyo complement breastfeeding dhoth cha koro kwa we dhodho nyithindo ema miyo koro nwaloke from weaning to complementary feeding. Odwa chalo gimoro achiel en mana koro weaning to inyalo gol nyathi e thuno to complementary feeding to gol e thuno dhi adhiya nyime to I encourage gi ni giendelea dhodho nyithindo nyaka higni 2 and above. Mako chopo higni 2 to koro nego beni onyalo weyo okapono no dwa weyo but nitie moko madhi nyaka higni 5 lure ka pod dhoth adhi na sari to duoga to dhoth to mano kaka jolony molony weche mag chiemo nyalo wache ang'o? Iweya ing'eni koro kaka nyathi dwaro kaka min gi dwaro lakini kochopo higni 2 to mano ber mano ng'eni chathuno oyudo maber kata kwa complement gi chiemo moko to tekre magore gi tuoche dende obedo sorted out osedongo e yo makare. Kochopo iwacho ni dweche 6 ka ber to inyalo time chon to kapo nono time chon kar dweche adi kata inyalo chwale inyalo dhire mondo mi otime moleo matin kapo nono ni en moleo matin kar dweche adi higni adi ka? Complementary feeding ok nya tim chon ok wanya ywaye kendo koro ok wanya time chon nikech nyathi pod iye dongo dhok chin dongo koro chathuno no ema ber mondo mi nyathi dweche 6 mokwongo nikech kata digesting chathuno yot molo chiemo moko gi nyami complications mang'eny iye nya gar nyathi nya chako dieo digestion sistema ok nya timre maber rego chiemo ok nya timre maber koro ber ka wachako mne dweche 6 kaka to be wa follow guidelines nitie research mosetim mang'eny ni mane age maber mane higa maber monego be ni nyathi chako chiemi to be ok wanya ywaye nikech kwa ywaye inyayudo ni wacho ni kochopo dweche 6 chathuno krom koro nego bed ni wamiye chiemo moko mondo omiyo dong e yo makare koro kwa ywaye wanyamiyo nyathini ok donge yo makare mokwongo mar ariyo
onya chandi e chiemo nikech ng'eni dweche auchiel ong'iyo gi chathuno ong'e test ma chathuno ndadhu ma chathuno kende koro kiywayo okichako miye chiemo chon to ichako miye chiemo maybe dweche 7 dweche 8 ing'eni koro bothagi gi chiemo nikech ng'eni pok ochamo ga kuon ni koro ibe kaka ng'ama mama okibibedo gi hocho ni abia mos obo adapt but koro nonro osetimore mang'eny ni dweche auchiel e yo makare monego bed ni wachako amiyo nyithindo gi chiemo nikech chathuno koro krom. Iwacho kacha ni samoro nyathi nyalo chandi e chiemo bang'e no kapo nono nitiere ahinya ni dwaro ni nyathini ni mondo mi odhodh kuom higa achiel. Higa achiel yudo ka koro fuoni mag dende osetegno, nyimbicho osetegno, iye bende oseyarore, dende bende dwaro madini mopogore opogore. Kata doko ni giyudore chathuno to nitiere moko manyaka koro ang' ni complement godo chathuno ni. Ka wadok chien, chiemo mage monego bed ni chako godo samoro nyathi ma jadweche 5 kod jumbe moko. Ok nyal chaka dichiel ni nyaka yude kaka ichako kod kidienje mag chiemo mage maber chako godo. Koro ng'eny gi ongiso mine ni wachak gi nyuka. To nyuka ni kwarego to atiyo mana gi cham 2 kende. Ok wariw gik moko mang'eny. Ka en bel gi kal kende. Ka en bando gi kal kende 2 kende. To nyuka ni be kwatedo nego bed en nyuka mopoto. Magi kete kijiko to pukre piyo. To nyuka ni be kwa mede chak. Ena nikech nyathi kochopo dweche auchiel kiwango ma iron mane chak be dok ga piny. Koro kal gi bel nigi madini ma iron mang'eny makonyo nyathi. Iwacho ni ka nyathi chopo dweche auchiel to kiwango ma iron mantie chathuno dok mapiny. Koro like dwaro ma dend nyathi dhi malo. Koro kal gi bel nigi madini ma iron mang'eny manya konyo nyathi maber kopogore gi chathuno. Kare wamiyo kawarego to warego mana cham 2, nyuka ni nyaka bed mopoto to nyuka ni ok wakete chak. Wanya mana keto gik moko mondo miyo bed mamilimili. Wanya keto pi machungwa matin ama pindim ama kata blue band ama kata salad mondo miyo bed at least maber ne nyathi e dhoge nikech ng'eni ka chiemo ok ber e dhogi ok onya bet maber e dho nyathi. Iwacho kacha ni kapo nono ni rego ne mogo to regne kidienje mag cham 2 kende kik kal nikech ang'o? Nikech kwa keto ngeni thothne samoro kaka watimega kata kaka nitime yudo ka iketo kal, iketo muogo matin, iketo njugu matin, iketo simsim matin, ikawo mena, iketo matin, ikawo njugu kata mochiel kata oganda iketo matin. Tiende ni itemo keto chiemo duto te kanyakla mondo mi nyathino cham ochal ng'amo chamo kuon go oganda ga lot ma dichiele. Koro yudo ni mokwongo nyathini wach rego chiemo bothage age kiketo gigi te. Mar 2 iyudo ka time matedo ma chiemo gi ng'eno pogre. Ka keto oganda e nyuka kata keto bando, ta keto kal, ta keto bel. Oganda gi bando mane machiek kwachwaka ochoko nyoyo. Mane machiek mokwongo mane mok chieg. Koro ng'eni be cooking time magi gi opogre. Koro no ber ka idwa miyo nyathi oganda, wamiyo oganda thingi. Kwa dwa miye omena, wamiyo omena thingi. Kwa dwa miye mchele, wamiye mondo oyud directly oyud madini kuom chiemo go direct ok kuom nyuka mondo kony be rego chiemo e nyathi obed mayot. Koro wamiyo sani wangiso mine ni 2 kende ma warego. Ma ka en kuom ranyisi ka en omuogo teno muogo gi kal kende. Ka en bando gi kal. Nyaka waket either kal gi bel. Mano nyaka waket mondo omi nyathi madini ma iron e del. Awinjo kipimo kacha ni onyalo bedo cham 2 ma bedi pimo nwa gimomiyo. Ok onego bed ni nywando gik mang'eny nikech kata rego chiemo ni dhi thago nyathi seche ma pod otini. Koka pod en jadweche 5 odhi dweche 6 kata en jadweche 6. System ne kata iye pok otegno maber mar rego oganda to rego omena dichiel. Wacho kacha bende ni obedo cham 2 to kik mede chak. Kik mede chak nikech ang'o? Koro wadwa ni nyathini oyud madini ma iron e nyukani. To chak nigi madini ma calcium. Koro kiriwo chak e iye tieno ka calcium miyo iron ni ok donj e dend nyathi maber. Ochal ma block. Koro kidwa miye chak, wamiye chak thinge to wamiye nyukani be walosne thinge. Koro wachako miyo nyathini nyuka. Kineno ka nyuka dhi kode maber ndalo 2-3 to wa introduce waru. Kino ka waru dhi kode maber ndalo 2-3 to anya introduce kata oganda.
kasto ipimo kaka dhi kode. Koro wa introduce chiemo achiel kachiel. Bang dala dek kata ndala 2 to i-monitor. Nikech kwa riwo chiemo gi dichiel, nyathini nyabet gi maybe allergy, maybe dende nya kuot. Koro ikiani ang'o momiyo del nyathini kuot, ama ang'o momiyo estimo kata kodi ang'o miyo diwa, ang'o ma miye kelo gima chal kama del nyathi. Koro wa introduce wachako chiemo achiel kachiel kwa monitor kaka nyathini chiemo. Koro by the time ochopo dweche 7 ting'e chiemo ma nyathina ohero, ok no ohero ni koro wamiye chips ohero, chiemo ma konyo madonje dende maber to konye maber gi dende. Koro by dweche 6 koro ing'en inyalo loso diet ma nyathi nigo kinyi koro amiye ma saa 7 amiye ma saa 4 amiye ma kamano. Koro wa introduce chiemo achiel kachiel. Bang dala 2 ting'iyo nyathi kendo chaki medo machielo ting'iyo nyathi ma nyaka ineni chiemo mage maber ne kata kochamo nikech tire moko ma ok obi dwara koro ok ichune go. Pi seche ma watimo complementary feeding ni pi onego bed ni timo nang'o e kidienje mage? Pi onego bed ni wachako miye seche ma wachako miye chiemo onego bed ni chako gi pi koso chaka gi nyuka achiel kachiel. Koro inya chiwo pi kasto ichiwo nyuka kasto ichiwo pi i-alternate nikech ing'e ni koro sani chathuno en pi rep to nyuka en chiemo ma abit pek, en mogo to peke. Koro mondo kony mondo chiemo regre maber kik iyokorre nyaka wachak miye pi. To pigni ber kwachwaka pi nyathi to amiye kochwak, kata ka wachwako to aweyo kwe but obed pi mochwake pi ma safe. Pi mochwaki pi ma safe. Iwacho kamano nikech ang'o? Nikech nitie kwa miyo nyithindo gimoro amora maybe pi mochido kata watemo tiyo gi maybe seche moko wamiye chiemo to wamiye gi sende mokler, nyathini nyachako dieo, nyachako bet gi tuoche mopogore. Daher mondo mi pim mana matin nono nikech wasechako gi pi watimo complementary feeding. Nyathi sechopo dweche 5 tiende ni dende koro sechako dwaro chiemo mang'eny ma chathuno cha kende ok nyal konye. Koro wachako gi pi kaito imiye gi nyuka. Nyuka ni onego bed ni imiye maromo nade? Onego bed ni kage koso onego bed ni kage moyieng' maber koso onego bed ni time nade? Ka obedo gi challenges kwa puonjo ji nikech ji okami inyathi rom gi ineno kikombe moko ma minewa ne tiyoga go chon mek glass mek lo mek madho chai maninyoga moko matindo gi mano 250 mils to koro inyathi rom kamano. Koro kwadwa keto nyuka kabur dwa donjo kanye emomiyo ino kama mama komiyo nyathi nyuka kabur to miye mochot pongo iye to layo to urumo. Omiyo wadwaro ni wami nyithindo chiemo mopoto, chiemo mapek mamiye teko to bebete dende aming'a. Koro nyuka momiyo nyathi kochopo dweche 6 to wachako gi kijikni 2, kijikni mwachamo go mchele ni 2 gokinyi 2 godhiambo 2. Nyathini nyamadho chak kijikni ineno kijiko maduong' ni madiere ni namba 3 namba 3 wanya tiyo gi namba 3 kata namba 4 ok moko gi namba 3 kata namba 4. Koro kijiko 2 gokinyi 2 godhiambo to ng'ato nyapenyo ni 2 godong this. Nyathini pod dhoth, nyathini wasechako miyo pi, nyathini wanyamiyo kata chak mondo madh. Koro mano ok tin. Koro wik achiel wamiye kijikni 2. Wik achiel no te. Kwa donjo wik mar 2 to wamedo kijikni 3 gokinyi 3 godhiambo. To chiemo mamoko ka waketo kar kanyo. Chiemo mamoko wanyamiye wanyawacho ni wamiye nyuka, wasemiye nyuka ndalo 3. Waneno ka nyuka ber kode. Kwa keto waru be kijikni 3 go kende. Gokinyi wanyamiye maybe kijikni 3 gokinyi nyuka, kaso gotieno wamiye kijikni 3 ma waru. Mane moromo nyathino e dweche 6. Kochopo dweche 7 wa increase wamedo kiwango nikech nyathini dongo. Koro dwe ka dwe wamedo kiwango. Koro dweche 7 ga 8 koro kwa tedo chiemo nyathi wanyakao waru, watedo ganda, watedo kata gi spinach. Twanywaso mondo bed mayom. Kasto wapimo. Koro kwa pimo kikombe ma wacho ni 250 mils cha wapimo nus to mane chiemo mai. Koro kwa se wakao waru matis
wakao oganda matis gi spinach matis to wasenywaso kasto wapime nus ma kikombe ni to wakete san ma nyathi nikech nyathi ko chopo chacho be nyaka nyiw ni sende ne mameke ok no chieme sende jomoko sende ne mameke no gibed colorful gini colors gi rangi maber ma koneno to vutia odwaro ni nyithindo ero rangi koro kwasepimo to wakete san nyathi to apidhe mano dweche abiro nyaka 8 kochopo dweche 9 nyaka 11 to koro wapimo 3/4 mar ma chimo mora mwatedone nyaka wanywas wariu to wanywaso mondo bed mayom kasto wapimo 3/4 to kochopo 1 year to koro wamiye chimo ma wamiye like 1 cup to koro kanyo be okwanywas chiemo nikech nyathini osechako mol osechako mako gik moko koro wang'ada chiembe ken kuon ng'ade matino tindo ken alot iketo matino tindo ken kata idwa miyo mena iketo mayom moro matich cha matistis koro onya kata kipidhe to bo onya temo ka gi lwete mondo cham to dweche 7 ga 8 wamiye chiemo didek odiochieng' gokinyi saa 7 gi godhiambo pi okwawe chak wanyamiye dhoth bo endelea dhoth koro kochopo dweche 9 to wamedogi wamiye chiemo ding'wen wamedogi chiemo mayot wanyamiye olemo wanyamiye olemo emwanya chiwo wanyamiye fruit snack en chiemo mayot ok chiemo mapek wamiye gokinyi saa 7 godhiambo kaso ediere ka wanyamiye kata olemo kaso koro kochopo 1 year to koro chiemo dibich snack go chamo diriyo kasto to chiemo mapek ko chamo didek odiochieng' yes wakoyoyo mana matin ka waduogo to wadhi nyime kikidhi mabor kata matin kikisudi Nyakoromoge Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 12 nyaka saa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Mbakano watude kod reporters magwa e kor gwenge e counties mopogore ka gimiyowa weche matuch magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ongao, an Cleophas Oluoch, kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing an all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Duka maduong' mar Uhuru Superstores mantie Kisii ochopo gi uso maduong' mar Black Friday. Chieng' Friday, tarik 15 higani, chopo Uhuru Superstores mondo ichodh mwandu modhuro e nengo moyweyo. Yud fuong'ruok ka inyo gik mathoth e yor wholesale ma bang' chudo tuakoni nono maonge chudo moro amora. Wan kod offers moyiedhi ne skunde, osiptande, johala mag dukni kaachiel gi hardware e kinde mamoko. Ywa tola namba mar 07 23 79 203 mondo itim oda mari kawuono. Uhuru Superstores yudre Uhuru Complex Building e boma Kisii. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya.
Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Egesa FM enguba ya Mwanyegetinge na duka ya Uhuru Superstores Limited Kisii. Tumekuandalia Uhuru Superstores Black Friday Ijumaa hii ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu kuanzia saa 2 asubuhi. Njoo ununue bidhaa zote kwa bei rahisi ya Black Friday. Watangazaji wa Egesa FM na wanamuziki waliobobea watakuburudisha. Egesa FM na duka ya Uhuru Superstores Black Friday. Karibu nyumbani. Uhuru Superstores. Egesa FM. Oruo daminga. Loyo ya rombo ging'eny. Jumbe oselokore dweche bende koro lokore higa. Tipo mari miero mar Ramogi TV dhialo higa achiel mar mimor kod lendo makare. Nikech mor marwa kodi kaka janeno marwa, Ramogi TV biro bago budho mara tipo e boma ma Kisumu. Tarik 2 dwe mar 12. Wabiro bedo gi jothumbe marauma e piny Luo ka wamiel kendo wagoyonu erokamano. Kadier bedo kodwa e chenro ni kaka sponsor, tudri kodwa e namba ni 072 592 332 kata ornwa email e ramogisales@royalmedia.co.ke. Uduto orwaku. Ramogi TV en odwa. Talina kona kama Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Chenro makawuono ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumu. Mabende daher mondo mi akaw thuolo ni mondo mi apar ni tarik 1 dwe mar 12 hik 2022 ma en juma manyien kaka penj laktar wabro bedo kod medical camp e boma maduong' ma Kisumu kama warwaki e ponono ni nyalo bedo kod tuo moro amora. Wabo bedo kod lakteche molony, wabo bedo kod nurses, wabo bedo kod yedhe emomiyo warwaki mondo mi ibi wabed kanyakla tarik 1. Wabo bedo Victoria Primary School mondo mi cheki ng'iye ponono ni nitiere kod chandruok moro amora motenore kod weche mag ngima mondo mi iyud konyruok nikech ka awawacho ni ngima en mwandu. Tarik 1 Disemba Victoria Primary School kiki bedo godo mabor kata matin. Daktari ka wadhi nyime ne wang'iyo kata yore mag complementary feeding kata yore mopogore opogore maseche ma idwani mondo imed chiemo ne nyathi to ok igole thuno nikech gini bodhi nyime nyaka chieng' moro obed motegno maber. Wang'iyo kata ni chako kod kijikni nyalo bedo 2 kata 3 madhi kaito kore kanyo to pi nyaka bede nikech chathuno ochalo pi koro kibwoga nyathi gichiemo mopogore kod chathuno ahinya to ok nyalo bedo maber mokalo. Ibimono kata ni kingato rew cham moinga 2 bende kik medie chak. Ang'o gini ma bende onego beni medo e complementary feeding kata chiemo mimiyo nyathi tok dweche 6. Koro nitie recommendations ma migao ma WHO golo ni nyithindo onego bed ni chamo groups mek chiemo adi 7. Koro 7 ge mokwongo chon wang'isoga mini ni mi nyathi balanced diet. Koro king'iso mama ni mi nyathi carbohydrates, mi nyathi proteins, sima ko paro ni proteins en rech, ringo, gweno. Koro nowacho ni wapog gigi mondo mi ji yo mayote. Koro group mokwongo inyalo chunga daktari. Anyalo chunga. Group mokwongo en cham. En cham to en chiemo mamedo teko e del kaka kuon, waru, rabuon, nduma, butternut, magi chiemo manitie e group mokwongo. En great products ma kuom cham gi chiemo manigi starch. Koro chiemo group mokwongo en chiemo manigi nutrient ma carbohydrates. Koro group mar ariyo to onge go ka, lakini group mar ariyo en oganda, ilongo ni pulses, nuts gi seeds. Koro oganda go layo ni e group mar ariyo gi cham ma maybe nyithindo nya chamo simsim. Ng'eni ko chopo 2 years onya chamo simsim. Kasto nyaka njugu en nuts. Koro nyamiye paste, ineno paste ma peanut be wanya riwo ne chiemo mondo med ndadhi chiemo. Koro group mar ariyo nigi oganda, olayo, njugu,
gi cham kaka simsim gi kothe kaka simsim koro group mar adek wan gi grubni chak gi gik miloso kuom chak yogurt mala wanyamiyo nyithindo. Group mar ang'wen wan gi grube koro manitie gi rech iluongo ni fleshy foods to fleshy foods go nitie rech nitie omena watemago wacho ni kangiso ngato ni rech okamino no omena nke jomoko kingiso ni rech ongemna mbuta gi ngege koro nyaka wa emphasize ni nitie be omena kaso ni giwew kasto kanyo nitie ringo kanyo nitie matumbo kanyo nitie maini kanyo nitie gimora mora ma kanyo nitie nyaka gweno ka kinonge ni fleshy no te gimora mora man gi ringo kasto group mara beach wan gi gimilongo ni vitamin A rich foods koro mago fruits gi vegetables koro chiemo man gi vitamin A en kaka carrots omiyo kata kwachako tedo nyathi dweche 6 dweche 7 wanyalo ga rego carrot matin twarione e chiemo koro carrot miyo nyathi vitamin to vitamin konyo nyathi mondo tekrene magore gi tuoche obed motegno kasto konyo gi wengene koro carrot ni vitamin A butternut ni vitamin A budho ni gi vitamin A kasto olemo mora mora ma iye ratong ma iye yelo be ni gi vitamin A kasto alode te magina green be ni gi vitamin A kasto wan gi group moro ma tong ni grube kende kasto group mogik en fruits moko gi alode moko koro mage gi moko gi alode moko koro alode moko gin kaka nyanya kitungu ingeni kwa chiemb nyathi be nyaka chiel kikwamiye me nyathi chiemo mochwako moboki twamiye nyaka chiel nyanya gi kitungu gin alode waluongo waketo gi group milongo na alode cabbage be en alode mamoko nikech oken gi vitamin A kasto olemo moko olemo ma igi ok gin ratong te wakete e group ma other fruits koro grube 7 go koro inyiso ni odiochieng' achiel nyathi ko chiemo maber to onego bedni ochamo grube 4 e wi grube 7 go koro gokinyi nyamiye nyuka kimiye nyuka ni e group adi mokwongo seche moko saa 4 amiye kata rabolo akaw rabolo anyoso ne amiye mano group moro koko mago groups 2 saa 7 amiye waru ama amiye mchele golayo galot mchele ni group moro kwongo but olayo nitie group group moro koro mago already wane groups ma adek koro ngene babe time manyathi ochopo godhiambo to sechamo grube 4 koro kaka nwa distribute gino miyo mine paro mayot ni chiwo mamiyo nyathi dongo maber ok en mana ringo kende wan go ganda ka to wan go layo manyama konwa wan go mena ka kokwa nya fodango ringo kata wan gi budho wan gi yit budho be wan gi apoth alode mamoko koro wadwa mana ni nyithindo omi variety omi chiemo ma opogre mang'eny adwa ni mondo mi koro iterwa mana matin mapiyo piyo nono iwacho ni kidieny mokwongo en chiemo korka cham kaka onyalo bedo bando onyalo bedo muogo gik makamago kod grube mamoko koro mana matin mapiyo piyo ni group mokwongo ma en cham timo ne nyathi ang'o seche ma koro watimo complementary feeding mwagole chak thuno chak kata ene cha thuno timedo chiemo mamoko kae to joka rech gitimo ne nyathini ang'o kae to joka chak gitimo ne nyathi ang'o joka olayo ka mondo mi johera mar chenro ni matiere kod nyithindo monego bende timo ne gi complementary feeding ging'e gimomiyo itime to gi gima chiemo giketo kuom nyathi koro group ma mokwongo mawacho ni gi cham gi chiemo kaka bando chapat mandas kuon medo teko e del nyathi mondo bed nyathi ma en active kata ko chapni to on nyathi ma manigi teko moromo kasto group mar 2 nyaka round mar 4 manitie group ma wacho ni fleshy food no group manitie gi tong group manitie golayo oganda mago miyo nyathi mondo dong maber walo chonolo ga ni body building foods proteins miyo nyathi mondo ne odong maber kasto chak be miyo nyathi mondo chokene obed motegno to dong maber kaso dhi alode golemo to konyo nyathi mondo tekre magore gi tuoche
obed motegno. Okonyo nyathi mondo kik yud tuoche mang'eny, immune system no bed ma strong. Koro eno ka chiemo gite gikonyo nyathi. Koro emomiyo wangiso ni kik wachiw mana achiel, nyathi ni dwaro chiemo gite mondo odong maber. Kik idhi mabor, kik isudi, wakawuoyo to ka waduogo tibo yudo thuolo mondo bipenj laktar, ibogone simu kokale line mar simu mainene TV mari, to bende nyalo tudori kodwa kokale yor SMS, namba mar SMS en 23600, kik isud kata matin. Epewe mag tuke maiero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part, that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tarehe 26 na tarehe 27 Kasarani Stadium. Fanya njia zote tukutane Kasarani. Kasarani. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. It's the World Cup season. This is your moment to win big. Bet on World Cup games on shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Place your bets on the World Cup matches and enjoy 200 shillings free bet with shabiki.com. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Dalo se sudo, jumbe bende oselokore dweche bende koro lokore higa. Tipo mari miero mar Ramogi TV koro yango higa chiele yamo. Ero uru kamano jonenowa. Nikech mor marwa, Ramogi TV biro kelo ni chenro mar boda clinic e boma ma Kisumu, tarik 2 dwe mar 12. Ka wabiro puonjore e yore mag wuoth makare, rito apiko to kod timo ohala makare gi apiko. Ka diher bedo kodwa e chenro ni kaka sponsor, tudri kodwa e namba ni 072-292-338 kata ornwa email e ramogicels@royalmedia.co.ke. Uduto orwaku. Ramogi TV en odwa. A chairperson of a committee shall A, preside at the meeting of the committee. Preside. 2, perform the functions and exercise the powers assigned to office of the chairperson by the committee resolutions. Committee marod bura ochako winjo bura ma ochwal ka geto golo commissioners ang'wen mag IEBC. Azimio la umoja to oseyo kang' makamano. The fees structure
remains the same as set by Kiremi Mwiria Task Force, and anybody saying the figure has been changed, I think that one is not in Kenya. Migao mar somo koro yango ni chudo mar omenda sikul doke wange kaka ne en kapok midhusi mar corona omunyo Kenya. Lal stima ma odiochieng' ma kawuono ni omiyo wadhi asara malach kabisa nikech wan kod joma wachulo. Nyithindo dhi riyo kech to stima no mano wategemea. Jo Kenya obedo gi pek mar tayo chenro mag-gi bang' teko sitima lal e chiegni pacho kama ngima. Machiegni kendo jahera mar penj laktar kokalo Ramogi TV chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumu. Pod aparo ni tarik 1 Disemba wadhi bedo kod medical camp Victoria Primary School, kama wadhi bedo kod lakteche, wadhi bedo kod nurses, wadhi bedo kod yedhe kendo ibiro pimi makonyi. Omiyo tarik 1 warom Kisumu ka Victoria Primary School. Daktari, machiegni kendo ne wang'iyo kata complimentary feeding, yore mopogore opogore ma ichako ket chiemo kuom nyithindo tok dweche 6. Ne wang'iyo kata classes mopogore opogore mag chiemo kata kidienje mag chiemo monego beni keto kuom nyithindo. Kanyo ema ne wantiere. Ponono ni idwa ni mondo mi itim complimentary feeding maber. Tineno ka nyathini tiere kidienje mang'eny mag chiemo moko dwar makata kimiye to ineno kodwa ni ogorego. Itimo nang'o? Gimonego wang'e ni nyathini ne madho chak kende. Chiemo gi poko chamonga. Na gik mokia. Kore momiyo onego bed ni wabedo joma nigi hocho mang'eny kwa pidho nyithindo. Nitie nyithindo moko ma enobo chiema. To nitie moko ma nyaka thagi. To mano bera onge rach mora mora. Mar ariyo, sa chiemo onego bed ni imedo nyaka gitugo gi nyathi. Inya bet ni nyathini ok chiem to riwo gitugo to chiemo. Chiemo kibet kode miye kijik achiel. Renga koro ini kin ng'ama onge hocho bobet matekni. Renga butug ma wiyo ni ochiemo ga momo. Chiemo monyono iketo mar ariyo. Koro ng'ama miyo kata ng'ama bet gi nyathi no bed ni ng'ama en patient ahinya, en gi horruok ahinya mondo kore ka nyathini ochiem maber. Kasto be nyithindo ohero gik ma beyo, gik ma nigi colors, rangi mabeyo. Koro chiemo ko imiye ga chiemo, timiye chiemo gi sani marachar, to sani marachar ikete mchele to chiemo kirewe chak. Ok miye hamu, ma chamo chiemo no. Koro mokwongo no beno nyiew ne gi sende manigi rangi mabeyo mang'eny, kaso kaka magi. Kaso chiemo be mochamo onego beni ochamo chiemo ma nigi chiemo mopogore manigi rangi mopogore ma koneno to moro wang'e. Koro mage gik monego beni wa encourage mine mondo tim. Horruok, gik mabeyo manigi rangi ma nyathi onego beni ni chieme, kata chiembe be onego beni gi chiemo manigi rangi mang'eny. Kasto be iriwo nyaka gi tugo. Waluongo gi kisungu ni responsive feeding. Itugo gi nyathi kata ko chiemo chamo mana kijikni ariyo tipamo ne baba na ber itimo maber. Mano miyo nyathi hamu makendo chamo moro. Ien kareje ti iluonge nyinge mabeyo tembo mor tipake. To seche ma idwari mondo mi imi nyathi chiemo mopogore kod chathuno ma osebedo komadho ni, magi monego beni bedo godo mabor ma kata detek machalo nade to konego beni mi nyathi. Gik moko nego ami nyathi gin gik ma oneno ka ok med gimoro amora maber e dend. Gik ma sukari mang'eny gi. Sweets mang'eny gi, cakes mago kaka nyathi dongo ok wane ka miyo nyathi gimoro amora maber e dendi. Kaso gik moko kaka Weetabix wanyamo na chiwo dichiel ka dichiel. Ok wachiw pile nikech gintie gi gimoro miluongo ni fiber. To fiber manitie Weetabix ng'eny. Koro miyo wanyalo wacho chiemo mamoko kata minyewe duka. Ineno chiemo moko minyewe supermarket gi ok ber ka wamiyo nyithindo chiemo go. Ber ka wamiyo gi chiemo ma wagolo, ma wanyiewo e puothe, wagolo e puothe, wanyiewo e chirni, chiemo moko
ma Pidho ma natural go maber kwa miyogi ok moko mwanyiewo e supermarket nikech thothgi onge gima medo e del nyathi maber ahinya. Ipimo no maber mokalo ma kata ka imiyo nyathini chiemo seche 2 to jolore alwora kode nyaka ang' ocham. Antiere kod simu. Halo, penj laktar. Halo, penj laktar. Wayo ni mondo mika wanyalo yude nyalo tudori kodo bende yor SMS. Namba mar SMS en 236. No. Halo, awinji penj laktar. Akwayo ni kane ginyalo kawo na penjo no kae to ginyiswa to wanyalo duoko ni erokamano mondo mwayudie kaka wanyalo duoko penjo go duto te. Kok nyalo yudo wa yor simu mayot to kodwa yor SMS en 236. Mimiyowa matindo kata tips kaka onego bed ni timo complementary feeding. Namba achiel ni wacho kata ni cha sande obed mantiere kod rangi mabeyo tuge gi nyathi. Tips mamoko chalo nade? Tips mamoko eni seche moko inyawe nyathi gi ng'ato. Ng'eni nitie mine matiyo to kidhi tich tiwe nyathi gi ng'ato. Ber ka seche moko itemo puonje kaka onego bed ni opidho nyathi. Nikech nitie nyithindo moko ma koseng'isi ni ok odwa chiemo to seche moko kaka in ng'ama nigi nyathi jarit nyathi iweya to nyathino seche moko ok obi wacho kra nikech kae obo bet abita odiochieng' te kok ochamo gimoro amora. Koro kaka wanuoyo cha onego bed ni kra joma wawe mondo marito nyithiwa onego bed gi horuok mang'eny. Ipuonje nikech nyathi be nyaka puonj kaka nyamo chiemo. Nyithindo moko nyaluor chiemo nikech okia nyamo chiemo ma imieno. Kochopo higni moko ma koro onego bed ni ochame ok imiye chiemo monywas cha onego bed ni puonje kaka onego bed ni nyamo chiemo kaka onego bed no muonyo mondo bed mayot ne. Wantere kod simu machielo kata kamano wabo kawe koka aduoge kanyo. Halo, penj laktar. Halo, penj laktar. Apenjo ni ama Christine. Kawinje kata matin. Kata kamano jawinjo wa mane olal na chano penjo wach mar kago nyithindo chiemo. Ang'o madi wachi weche mag kago nyithindo chiemo? Kago nyithindo chiemo en ok ber kitime nikech force nyathini mondo chiemo konego bed ni wa force go nyithindo. Onego bed ni gima watimo mondo kony nyathi. Koro ineno ka ng'ato kago nyathi tiyudo ka nyathino nyalo chiemo nyawiye to nyathini nya wito ngimane. Koro ok ber wach kago nyathi, ok ber kabisa. Majoma kago nyithindo nyuka weri gi kago nyathi chiemo. Chuno nyathi gi chiemo nikech chiemo ne nyalo kata wiye made. Nikech be kichunego to chiemo michunego no ok obi dwaro chame kendo. Koro obothagi chamo chiemo no kabisa. Nikech ong'eyo ni sa chiemo en sa lweny. Koro ka sa chiemo en sa lweny koro ok odwa chiemo. Omiyo nyithindo moko theko. To seche mimiye chiemo titugo kode dogo bong'e ni sa chiemo en sa tugo. Koro bosiko tudogo ga gi chiemo. To dong'e ni nyathi onego bed ni en osiepni. Kata kutugo to ng'e ni atugo seche moko chiemo kende minya tugo kode. Seche moko en ng'ama odich. Koro seche moko bo tae mini ituge kode seche mimiye chiemo no. Ng'e ni nyithindo be ng'e ni nyasomi mang'e kaka onya tiyo kodi. Seche moko kituga kode to iwacho ni mino onego bed ni tugo gi nyithindo joma ne gi nyithindo. Koro seche moko ni sa chiemo ni ema nya tugo gi mamwa ema nya miya attention. Koro kawa advantage no. To be kichunego oneno ni sa chiemo en sa lweny. Koro chiemo no bok odwa. Kone ni gi san to kada ka nyathi mamol omolo dwa mana pondo e buo mesa. Koro onego bed ni itema temen kat nyithindo pogre. Nitie nyithindo ma kichako miyo chiemo to chiemo maber. To nitie moko ma kimiyo to theka. Koro ibedo mana gi horuok. To kata nyithini nya bedo ni nyathi mokwongo ne chiemo maber. Mar ariyo ena gi shida gi chiemo. Koro nyithindo ok chalre. Koro kaka nyithindo biro e kaka waneno kaka wakonyogi.
Erokamano ahinya. Kae to ni wacho kata ni kochopo dweche 7 dweche 8 to nyathi nyalo chako chamo gik moko kaka ringo kaka gweno. Samoro lekene poko ti maber gi lak seche gi. Inyalo nyiso joma mine seche ma gitimo complementary feeding ne gik moko kaka ringo. Ringo nyalo ket ne nyathi mondo mi ocham nango e dweche 7 8 9. Wanya chwako ringo moyo bed mayom kabisa. Kasto wakawo kata pieces 2 kata 3 to kendo wang'ado kwase chwake maber. Wase chiele maber, wang'ado mathiso, kasto wanywaso, wahodo mondo bed mayom. Kata ken gweno, kwase tede maber, to wang'ado mana matin. Ok ni imiye piece maduong' mana matin. Ting'ado mathiso, kasto ihodo mondo bed mayom. Kwadwa miyo omena, ber kwa miyo omena matich mang'ich. Kwase chwako maber, to achielo, to nyaka wahod mondo bed mayom. As long as ni wahodo kata ringo, kata omena, kata gweno, to nyathini nyachamo maber kabisa. Manyaka ipuonjri loso chiemb nyathi, nyaka ipuonjri. Kaito wantiere ga kod timoro ma samoro jonyuol watimoga. Nido ka ni nyathi chiemo to dung, tidwa ni mondo mikan nikech uchumi bende tek. Okidwa ni wit chiemo. Samoro ni nyose ne kata nus kikombe kaka ni wacho kata kikombe achiel. To chame tidwa ni mondo mikane kendo idwa ni nyaka chiemo tiek chiemo ni. Wach mar kano chiemb nyithindo modong kendo miyogi inyalo wachamo. Awanya temo kano chiemb nyithindo, but kaka wakano miyo chiemo no yudo gik moko mopogore manya kelo nyathi tuoche mopogore. Koro wamiyo wacho ni ka nyathi chopo dweche 7, nyathi nya chamo chiemo ma wachamo. Ka chieng'no wachamo mchele go ganda e odno, nyathino nya chamo chiemo no. Koro ma nyathi kasetedo ne jite, agolo mana chiemo nyathi mathis, ta aloso e yo ma nyamiyo nyathini chame mayot tamiye. Mondo koro kikabed ni atedo chiemo nyathi kando, kora kadwa tedo ne jomoko chiemo. Emomiyo anya tedo mang'eny to dong to simo ka kano bo kethre to simo ko inyawe ng'ato gi nyathi to kiano kethro ka to me nyathi to kelo nyathi to chiemo pogro. Omiyo wangiso ga joma nigi nyithindo ni watem mondo gima wachamo no ema nyathi ocham, lakini waloso mar nyathi waloso mayom mondo ochame maber. Erokamano ahinya daktari. Wach mogik manyalo wewa godo ponono ni ng'ato dwari inyalo yudi kanye? Inyalo yuda Kisumu East Sub County. Namba na en 072-348-997. Erokamano amor mar bedo kodi. Ageno ni waromo e medical camp tarik 1 November. Yes, tarik 1 December Victoria Primary School. Erokamano ahinya. Jahera mar chenro mar penj laktar warom tarik 1 December Victoria Primary School. Lakteche, nurses, yedhe. An bende abro bedo kanyo mondo wabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Oriti masani. Erokamano.